wadhi kanyo. To mulo to bagni. Koro abro duoke ndara. Koro en gima ber ni weche gi timore kapod wangima. To sama gitimore ni, to gitimore sama ber ma nyaka koro wanonre ni to waya kanyo to wadhi kanyo. To gima mora en ni nitiere jomo osewuok ma wacho ni anda gomb monda make kamoro mondo mi akony oganda. To telo chakore ot. Telo chakre papka. Ere kaka ikonyo jou? Ere kaka ikonyo nyithindu? Ere kaka ikonyo jogweng'u? Ere kaka ikonyo jokanyono midakgo? To winjo ka omulo luongo nyinge moko ka moko da luongo. To king'iyo jogo, onge gima gisekonyo. Koro mar ok wanya kelo ka. To gima wadwani mondo wakel en ni sama wadhi mbele kama. Sama omulo gine madh pi. Sama wadhi mbele ka. Nyaka koro joluo ononre. Sama ginonore to ging'iyo ni ere gik mage machando joluo ahinya. Dobed ndara, dobed sikunde, dobed tuoche, dobed pi, dobed sitima. To i jogi te mabiro wuokgi, ere ng'ama nyalo timo tijno e yo malong'o mabiro riwogi to miyogi maendeleo ma gidwarono. Joluo biro bedo piny to ging'iyo. Wan kata gi jotend gine Council of Elders ma bende osetiyo gi jogi, ng'iyogi, nenogi, giromogo, gigo mbaka, gigo advice, gikawo paro. Jogo biro wuok e sama gidwarono. To gima mondo aduok ne joluo, sama pod wantie ni, onge kuma Raila Amolo Odinga dhiye. Raila Amolo Odinga dhi Addis Ababa ka, loka ka. Koduogo to weche go mambaka. George Bati, it's very unfortunate ni Akango wacho ni onge gima nyalo wacho.